aparo ni mani dwa wacho no chako donje siasa kayo ene jokan YK 92 kata ODM wacho no gine magiloso gokego ne ka giloso mobedo Pentagon. Yes, erokamano. Ada donje wach moro ka nitie wach moro manyo jiogo e mbaka kama samoro nyalo chando kata ji nyalo wuoye wach mar budho ka sirikal ne ok wuoye weche manyo timore wengi mag Sondu kata bedo nyo gi wuoye bang'e to ji wacho ni ne odwa kawo kinde kaka jatelo mar piny kaka piny owacho kaka sirikal ma bende wacho ni okawo muma moting'o ma wacho ni wach kuong'ore gi muma mwating'o ni wabiro rito ngima mar oganda gi mwandu gi. Yes. To gik ma kamagi timore. Yes. Wanyalo wacho nang'o? Wanyalo nyiso sirikal in kaka Okindo Ojuka, in kaka Wilberforce Otieno, in ang'o midwa nyiso sirikal ni mae gima nyaka watim? George ng'endo mokwongo atimo mos ne joma nyowito ngima gi Sondu kaluwore gi conflict mar community. Adwan mondo jothurwa winj weche ariyo. Number one, weche mag security ok owinjo wakete siasa. Iyudo ka kata ji gore Lamu, Jaluo onge Lamu, iyudo ka ji gore kata mana thurgi jatend piny Elgeyo Marakwet. Koro Sondu ni is not strange. En ni Jolango negi, Joluo negi, ginegore. Koro paro man go en ni ok gibudho. In fact, government ok obudho mato nyaka yie kodgi, ok gitek long. En ni ka gimoro timore machalo kaka conflict and war, gik machalo kamago, nyaka intelligence ti en process. En gima ok digola police ni ringudhi Sondu junegore. Nyaka itim due diligence ming'eni tang'o matimore mamiyo matimore. Kopo ni man dhi mbele samoro ji chako hinyore gotieno podi irito ni yor ng'ato yor Wilberforce mondo odhi kocha odhi ong'i ni tang'o ma Okinda laro gi jirande korko duog wach donge ma samoro nyalo kelo hinyruok. Mane momiyo nanyisi ni intelligence nosetim, mane momiyo jomotelo ne security e both counties nosemi transfer. In fact kama koro jo Kenya Kwanza omesgo ji ailago ok owinjo mi transfer. Imiye transfer for what? Ng'ata ilano winjo bed sacked immediately. Nikech konyalo kelo mondo ji ogore, mondo ji onegre, mondo ji oketh property, ji ailago ok owinjo bed transferred. Ma akia ng'ama no advise PS and the Interior Cabinet Secretary. Itemo wacho ni jomage nikech Wilberforce chal ka ok awinji maber nikech magi